ang'eyo ni ker timo kamano nikech mondo obed thuolo gi jo piny Kenya madiere. O keta yanga ni oken mana jalupne manyot chwanyore go kende mong'eyo piny Kenya madiere. Pod en gosiepe mamoko mopogore gi jalup ker machon Rigathi Gachagua, kata mana bed ni ji neno ni ok obed notegno piny Kenya madiere sani. Kore nana kwano mogoyo oneno mbele en kwano oneno mbele nikech yiero bok bora ahinya odong' dweche 31 kaeto wadhi e yiero. Koro ng'ama dwano yiere chako ikore. Koro kato ki campaign ti ikori. Koro apani president samoro poko chako campaign to ikore. Koro mane ikruok mapano timo. Ero kama nenya. Ma timore kinde ma joma ne ODM osomogi neno ka gima gine makoro gidok ne sirkal molo ng'ata ng'ata kata joma nyoni e iye ka. Yochi winjo gima leader of minority owacho, gima governor CS mar mining kod blue economy owacho kalro koda sirkand ni. President kane isidho Kindiki no wacho ni executive ka naneno ka gima na kenda mana atemo dhiro weche mag sirkal. To neno ka gima kora ido sip na mabro konya. Gima timore VJ mana gi kamiti ke gono bedo jalup ker moluor Kithure Kindiki na en gima ne oseyangore chon kane yiero poko timore nyaka toka koro yiero timore gima mari ma Nyasaye ogwedho ni kata ng'ato luoro go mana piny iwacho ni luor piny gi rombo kata time nade kata ng'ato dine gang'o ka en mari to bro mana chopo kora pa ni gwetho mara Kithure Kindiki mosebedo kaka osiepa ker William Ruto nyaka ne gidhi e Hague nyaka process no te kal mobeda majority leader e Senate nyaka nchene gwenye bedo jalup ker ka sama ne gidhi e yiero gikone to gweth ne ochopo kare. Koro apani mano ne mare. Wach mar jotugo manyien machal gi mpira VJ yiero mpira koketi kaka super sub e pap to nyaka igoch moloyo ng'at mochako e tiende. Mano e gima timore e piny Kenya sani. Wan nok wabiro kaka jotugo mokwongo sama ne olos sirkal ni. Koro ko omiyi sub to energy ni nyaka pogre gi mar ng'a osetugo dakika 70 kata dakika 60. Mak mana ni tugo ni nosego I think 40 minutes. Koro pod wan gi 60 minutes gi added time. Koro cabinet secretary mar mining governor machon Joho Sipwa mar energy Opiyo Wandayi gitugo mana kaka jotugo manyien tugo. To chutho ni nitie gimoro be manyaka wa nyis jopiny Kenya to jalube nyaka winji na bedo kodi ka chieng' moro okinya paro VJ ma wacho ni ng'ata dwano bede sirkal emomiyo wadhi e yiero emomiyo laro piny emomiyo nitie political parties ku form government whichever way you bed handshake obed grand coalition obed broad based en ni koro ine sirkal koro in jatij sirkal. Jaluo okolos ne opposition ODM bo kolos ne opposition. Koro king'ato par ni jogi ka ne nitie opposition koro ka gidonje sirkal to nego pod gi dembre kaka opposition kata gibed gi paro kata mentality mar opposition. Kidonje pap titugo kaka jatuk sirkal sani. To gimachielo be ma muhimu manyaka wach sani en ni nitie achaya moro mosebedo ne jo ODM mosebedo ne jaluo mosebedo ne supporter mar jakom Raila Amolo Odinga ma in ka ng'ato neni sana pinje moko maoko gi tineni kaka jabakidi ineni kaka jatok dala ineni kaka nyathi kimerwa. Koro ki iyudo nafas mar bedo kama nyithi ot bede mar chieme tawachiel kama oganda no chieme to in be nyaka kori winje maber matin nyaka nyadhi moro donj kuomi to bende nyaka itigi nafas no mar kwero joma nche no chai ineno kaka nera osako kawuono detai koro kodonjo Kisumo kanya to nyaka be jok ma nche nene kaka dhana ka nyaka be koro kato kowacho to ging'e giwegi ni sirikal nyaka koro bed ni luoro kata bed ni timo maber. Koro joma nche no chawa
ema pande samoro be neno ni watugo matek ahinya. Mak mana ni nyaka giparo weche ker owuon. Ni nowinjo ka en kende to noneno kuonge experts. Koro sani omi experts. Experts e siasa ka en tugo diriyo. Tugo mokwongo en niya, nyaka igo siasa. Government gi politics en siasa. Koro gima jowa timo sani cha en siasa. Samoro en siasa mar kwero ng'ato gimoro, samoro en siasa mar nyisruok, samoro en siasa mar moro. Samoro ben picha koth. Ng'e kaka igom pich koth. Dup ikethe aketha. Mar ariyo en ni siasa koyiere sirikal nyaka ing'e gimitimo. King'iyo kaka Kemnyo be sani. Nyineno ka county sornegi pesa mar chakre dwe mar 7 nyaka dwe mar 10 karumo 11. Ang'o miyo chon nok nornegi pesa bilano? Nok ginyal yudo boom machalo kamano. Mbadi ogole kanye. Koro mane gik manyaka wanono. Koro kwa tiyo maber to mor be nyaka wabed go sama platform. Ja siasa komi microphone nyaka bed mamor gi microphone. Yeah. Osako. Yes. Ano kaneru ne odembo weche kabisa. Ana ni athinya gu mainera. Okay, nyako ingeni Philip panda nyaka guogo maber nikech nya paro na logo kaka mabiro ka gi ja ODM moro ma youth leader kaka ne weche tek kabisa ni kaka nene potatin lakini kaka nene en ni ndalo biro kama koro jowa ma jo ODM gibiro pako sirikal malo. Anda pani ka uru Nyasaye okonyo wan tinde wawuoyo mos kech wan wago mpira mang'eny muchwa bet nche dwaru matindo koro Philip pande gino donjo koro to pande bosie pano ng'ama riek gima wacho is very important. Ingeni Victor gima ji dwaro te gimomiyo ji dhi election mar piny en ni mondo ji los sirikal right from the county level nyaka malo. Onge ng'ama ok dwa loso sirikal unless ni en ng'ama kare okia gima dware siasa. Ji te gombo ni mondo yiere gi mondo gidonje od bura. Kata mano okia pande no chung senator dwaro ne mondo nobedo dhi oyal ma analamo ne ang'ene wakiana odhi wacho ka kende ko yeno dhi chung ta dhi support kende mondo bedi nikech koro komno dhi dong no 2027. Gima duong' mang'eyo en ni jowa ma nyomiwa mondo mi okony sirikal tich tiyo maber and adani mondo amor nikech ing'eni positions moko nitie pok noyudo piny luo and kata kan waseyudo marinaji to ing'eni mane kamirito go piny ing'eni mondo mi kiwacho no chumi dhi marach manyiso no medo ushuru nyiso ni ministry mar finance ema tiyo marach to mondo mi kata kiwacho no med fuel and med gik moko nyiso ni uchumi bedo ran gi ministries ariyo en ministry mar finance gi ministry mar energy and petroleum and ing'eni mago koro kombe manie piny luo. So nyawinjo ka Wandai wacho gimoro waziri and amor gi Wandai kabisa ni sirikal rach mana kionge iye to kwachako wuoge sirikal to wacho ni joluo jopinje moko neno ni seche ma waonge sirikal sama joluo donje sirikal to gipingo ni koro joluo jomaricho to sama joluo bakidi to giwacho joluo jomabeyo nyiso ni wan jomoko se brand oganda wa ni en oganda monego go kidi to keth gik moko and bane meno kaka sani ng'eni gik mane waziri wacho ka wanyalo bedo ni Kenya ka ndi jaluo bedo ni ginying moro upogore gi mosebedo kimiyowa to wanya dongore nikech kata king'iyo sani Victor kata Kisumu county kama wowuok gi okewani Kisumu city nigi problem mag dongruok mang'eny nikech inisedhi Kisumu neno kaka Kisumu chal nikech ji oluoro keto investments gi Kisumu county nikech giparo ni sasa moluo ng'anyo to gi dhi kethore nyiso ni kata investors oseng'eyo ni Kisumu dhi tek nikech kitimo ohala mang'eny miketo mwandu ni to nyalo kethore ka ng'anyo biro to koro ka diponi wanyalo bedo gi nying ma Wandai nyawacho ni wan oketo wan ong'ewa ga pile ni wan sasa ma ji dhi election to wabakidi yani ji osebedo gi duoko chuth e wigi ni Kisumu ka ji dhi election to kata ka 6 months ji sako golo mwandu gi paro ni bet gi tek mondo gi kan nikech ging'eyo gima dhi timore so kwanya bedo ni 2027 wadhi dhi election maonge weche ailago en gima nya bedo maber kabisa ma ng'ato kata kin gi duka ni ting'e ni kawuon ta dhi e kura to kata kan supermarket to chiengo kura no ji oyawa ya supermarket maka jo sell polling station kata ji biro nyiewo gimoro supermarket mane mwadwaro ni piny luo bede kamano to kaka William Ruto dhene nikech sani koro wan gi Mbadi ni en waziri mar finance wan gi Dr. Raymond Omolo PS mar interior wan gi AG mabe nyaka noka mano mamin pande wan gi waziri koro nikech wan gi bandera adek nikech AG bende gi bandera wan gi bandera adek e piny luo gi PS ariyo PSS ariyo so ka jowa gi oriwore momakre motegno gi then wan gi parastatal leaders mang'eny wan gi CEOs gi chairpersons ka jowa gi oriwore mang'eny momakre maber
to joluo bro yudo konyruok. Okay. And ing'e Molo be ka koro osedhi e AU, jakombe koro ni e AU. Nyiso ni koro ena sirikal from AU nyaka piny mwalo ka nyaka dala wakoni. And again mane gibodwa nikech jo osebedo ka wagombo ni sirikal ni otinwa nadi. Nikech ing'e ni wacho sirikal ber to gini pok wayudega. To kochuno nyaka wayud sirikal through election, nikech election ko osetamowa. To owadwa ma jagotni kech ing'e en ng'ama osebedo gi Molo all through. En ng'ama osebedo gi jakom nyaka de ne ong'eyo mano wadgi matin maduong'. So eno ka nyo embrace jodala gi nikech ing'e ni wan Nilots gi wan kamoro achiel. Nyo manyo jonam mowacho jonam mondo bi machiegni mondo jogot gi jonam obed kamoro achiel kaka ne gichako chon 270. So wan ka jonam sani wapamo kabisa kendo wamor nikech adier en manyo en dwaro konyo oganda luo mosebedo oko ma sirikal kose nogo siasa ma 2027 nikech ong'e ni mlima to nosedhi. Onge mlima mosedhi ing'eyo ing'e ni gimoro nitie ma ji wacho ka VOJ ni ka rigi ji odhi to milima odhi ing'e rigi ji ok milima andada na mwabedo kata mana ing'e ni Victor kata an owuon kata in misebedo kilendo mang'eny ka en rigi ji nching'e mana kanyo obedo nominated kancho yiere kaka MP ma Odhira 2017 mabe samoro ni kia nikech MPs gi beng'eny mamoko ok wuok kata e bunge an ng'e na rigi ji mokwongo ang'eye mokwongo ko yiere kaka jalup ker ulungora obedo nominated ka jatend piny. Yes. So ineno ka mano omiyo nwang'e kata inang'e ni jomoko mang'eny kata manera okewa mapande de kipenye to irigi ji ng'e karango. Ting'e ni nitie jomoko mosebedo Mount Kenya kanyo nyaka nene. Ing'e ni koko mang'eny ok en siasa. Okay. Kindiki en professor and king'iyo history mar gi William Samoei Ruto. Eme jo mountain oluore. Koro ji paro ni samoro ka koro jowa moko koro dinyo gol ligi jini koro mountain no ken ligi ji and we seso chakre wa ji wa Christmas ibro ngeni kare mountain pod intact kendo nitie behind William Samoei Ruto nikech jok manche nitie mountain ka pod gintie to kura mano kel ngeni nitie joka jowa moko be wacho about mountain kama ni dene William Ruto dene ligi ji onge dene William Samoei Ruto ko bedo president ingeni William Ruto no yier rigiji no yier ke William Ruto no ko yier William Ruto ke rigiji ke William Ruto no chako campaign en gimoro seng'e ni en bay ka Uhuru Kenyatta dhi dala to en president manso de no kawo kata mana Victor Juma ka jalupne dino bedo president to nikech koro to kidwa ng'eyo ni rigiji no ko yier rigiji no ko yier nikech en powerful ing'e ni oganda luo kata kisamoro wacho ga ni gi joma richo to gi joma beyo kabisa Victor Komar di president kom maduong to kendo no ka ini wacho ni no keteo makosa tigoli agola to kata mana nyaminu mago koko onge kata mang'ure ngene nitie koko gi ng'ur nyaka MP moriti dalau de ma vote ni no ne gede dala inso ni problem erokamano. Yes. Bede sirikal tiende nang'o sako gipande wachako dio sako ne uganda luo mawuoyo go okinyi makawuono ne. Erokamano. Ing'e ni Victor gimomiyo ji loso sirikal en ni mondo piny ogerre kata mondo wadongre mondo wakaw ni en ga kaw mwandu kelne jo piny nyiso ni kara sani ka jowa makoro yier gimomiyo yiergi en ni kapo kiwe piny Kenya to nyiso ni Mbadi Dr. Raymond Omolo waziri moyier miluongo ni Wandai kod AG marwa gi jowa moyier gi te kapo kiwe dal mokano ka ne sabane wadhi homecoming mar waziri Wandai no wachni kapo kiloso Kenya okonego bedni kapo kiloso piny Kenya mangima to samoro bebere kichako gang'ono gi dala gi gweng kaka rigiji nyote mocha eto ing'eni to pogore ing'eno ofise cha macha presidency ineno doge jo Kenya madiere mang'eny ne waneno ko luwo sirikal ineno VOJ jo Kenya madiere nigi leadership gi wanya gi majority leader wuka rigiji and the face of the presidency wacho ni the presidency is the symbol of national unity. Yes. Okinya wacho ni in nyaka ni yieri ni ariyo itiko mana ko kin Madhira to in Kirinyaga ko kin Kirinyaga to in Embu wawegi kanyo koro gima wacho is one jo mo yiera sirikal jo luo William Samoei Ruto miyo gi nafas mar gero piny luo to gero Kenya kech ok diger piny luo ni e Kenya and jaluo osebedo oko mar sirikal nyaka ne wachud uhuru and wang'eyo ni wasebedo ka ok wabedo bedo oko mar sirikal kende wasebedo gi problems kech jowa ma hinyore gin joluo sama ng'anyo luongi 90% of jok ma victims mag ng'anyo gin joluo sama gimoro timore mar tes mantie tungni 90% mag victims mang'eny gin joluo so nyiso ni omiwa nafas ni kech ni positions be momiwa gi gin positions makata ang'eyo ni and pande bong'e kani denche gi yud piny ten piny denye samoro waonge kodgi nikech kata kino kane gi yiero mini cabinet ne minister mar finance no sedhi nyiso ni William Ruto miwa positions ma it is upon us eka oganda mondo wayar jogie mondo jogo kelno olemo dala nikech ing'ini positions gi ka watiyo kodgi maber
to wadhi chenjo piny luo. Kendo ka jowagi otiyo kodgi maber to wadhi chenjo piny luo. And mane momiyo iloso sirikal iloso mondo mi ka nitie wudu moro malo kucha okelo le moro piny ka makonyo oganda modong' piny ka manyiewo support gi. And ing'eyo ni sama ne wadonjo sirikal ne wan mana gi waziri achiel miluongo no Walo gi PSS ariyo man Dr. Raymond Omolo gi Alfred Kombudo. To nikech koro nye wan gi broad base mabe Nyasaye nyoko nikech jo ODM pande gini ne wacho ni yawa sirikal ni ok wadwar, sirikal ni rach jowa onge. To ka Nyasaye nyokonyowa ad nyokonyogi ma gidonje sirikal nyiso ni koro wan gi sirikal moyarore kabisa maduong'. So kane giwacho ni joma ne nitiere kach koro ok ti to Nyasaye omiyo gi nafas mar tiyo. So ne wane oleme piny luo to ne wane oleme piny Kenya, but ok diger Kenya ka piny luo to ok igero. Koro wane ka oganda luo wa believe and mimi samora gone ga Dr. Raymond Omolo kamano. Kisa eni sama mubiro kode piny to wacho ni sama gero Kenya to nyaka wager piny luo. Nikech mane kama ka kiny koro piny otek tibiro dok dala ibed dala wacho ni an natelo kama and I did this and I did this. Gine dwar ibiro piny ni to miya ya gango e dwar. Yes. And ang'eyo ni ana wish jo all the best. Kendo ang'eyo ni jo atemo. Kendo gima rach e piny luo ema be nyaka wabiro wacho mbele kanyo. Ang'eyo ni wang'wa wachi ka wakoro wachopo weche mag siasa mag ojende. En ni jowa onego mi jogi time mar tich. And ing'eni thuolo maromo nade, how much time osako? Ing'eyo Victor. Samo si jatelo kata sani ko yieri jatelo. To ok inyal dhi manyo ng'ato mondo ikony. Koro ibedo jatelo. Ing'eni kata sani pande en jaudi motegno kabisa. To mbade nye chairman mare chama. Wandai koro nche political affairs. Ing'eni sani okinya pande buru insika en kicho ng'ama rieko ng'e ka telo en. Okubi insika ni sani mbade ok nya manye ni mondo dhi okony. En mobiro gimoro ni waziri nitie gimoro kama neno ka dirna. Oro kon ti tich moro waziri nitie gima nya apply ka mak bada mondo ayudi. Ing'eni kwa bedo ni jogi ok ndik ji tich. To tijno be poke wacho ni mane Public Service Commission lado tije pile poke apply. Isiko man jogi ok ndik ji tich. Jogi ok ndik ji tich. Koro ng'ato dhi ukawi waziri wuog Nairobi ko dhi omanye dhodu mondo odhi omi tich. So that is the problem. Wang'e ka nitie opportunities moko mantie mowuok to wa apply ka nikech nitie qualifications miketo ma di level of education en ma itimo kama kwa se apply koro go koko ne MP ni kata area MC nikech wan gimi lungu ni piny lugu jonti lugu ni dual mar luo dual ni hotel ne Dr. Nikal niso ni dual ni apart from politics mage goyo ka ono gibi interference mag japiny manyasa monyo ng'anyo mondo mi wabede broad based ni ko land tije ere ka wanyalo mako ganda jitendwa gi mondo waten kech MP to kogocho ne waziri to bro mako samoro na wuok kabonyo Kanyagwal okanya rich waziri Mbade okanya rich PS Omolo okanya rich waziri Wandai but yare do kelo ma MP na chaka isenye mheshimiwa nya apply gi moro ka tano ka ne docket mar Mbade goch ne mondo konye ngeno dhi konyi to gini kwa link ni jo nik jiti to be poke apply bo kin interested in ko kemigo social media ibro beda nego koko kala moto 27 podigo makoko pero kamano pande bede sirikal tinde nango mopogore gima osako wacho ni ang'eyo ni un kaka jo Azimio nen lek mane un go kaka ne chako ne wacho ni dun bura dhi e siasa nikech gidwaro malos sirikal to gik moko losore motimore ka kor timore ni kor wan gi broad based government. Erokamano vioje ya dwaro no ayude mkate full yani nuse gitindo se miwa samoro bumiwa kwota tiwacho no miwa nus kaka osako kauno wacho ma koro neno ni wanya obulu mane tao ongwenya wakati matin to nera wache ka gima wane makoro wan gi mkate te gima nitie nia ok samoro pimo gi kaka handshake mwa 2018-2022 no bedo. Adwa mira nyisi ariyo. Yes. Bede sirikal. Gi ber sirikal. An nyaka nene ne nyola vioje. Kawuona sebedo Nairobi ka igni 14. Tasego tongo Nairobi ka koro mwega manyien. To igni kora 10. Pok na neno nera osako Nairobi ka. Kawuone ka romo kode studio ka. Gitai kendo ndisore dende bebere. Neno kaka wange pichni. Owuotho mana gi simbe ariyo tinde. Owuotho gi simbe ariyo. Gimokele Nairobi ka en sirikal. Tiende ni ka wadu ni e sirikal kata ni kamoro to en gima ber. Onyalo mako lwet ng'ata achiel, omak lwet ji ariyo, omak lwet ji adek okel.
to nawacho ni last time mane wan ka ne an kaka ne Reyo Molo odonje sirikal kata kaka ne obedo osiep Ruto ma Ruto yiere PS okang'eyo koro kata wan oko mar sirikal okanyal pinge nikech wan bende wadwa mana nodonje sirikal koseyudo nafase moro mogo kona ne moro kata odhi owinjore gi ker moyiere mokete PS gimoro anene nia kalambe no ni winjo go yugi ni wacho ni kalambe duong komen go en kom man gi kalam maduong adwa no ndikna nego nera osako ni barua adwa na nene kama higni te orwako tai ondisore kendo ngimane dhi maber token kende jowa mathoth be mano ranyisi achiel mar ber sirikal imako lwet wadu imako jou ikelo machiegni gi tao sirikal ema wuon pesa te koro tiende ni pesa mantiere ma jo Kenya chulo suruno okonego bed mano dhi e piny manyeri gi jiywak no koro ji ok dhi maber cha to dhi kuonde te odhi kaluo odhi e gwengewa mar ariyo kane handshake mar Uhuru Kenyatta gi Jakom Raila Amolo Odinga timore 2018 March dakika achiel oger stadium dalawa ka Julu Mamboleo stadium no imbise lende VOJ dakika achiel oger Uhuru Market omewa pesa mar gero renovate Jomo Kenyatta Sports Ground ndachwa Mamboleo kadhi Miwani dhi Moroni oket e budget 25 billion kanye watema ni sirikalo bawa matin ma wawuok oko gik mano segero kumuki to gik mano nego bene timore madhi mbele kaka ndacho mano nego ger from Mamboleo kadhi Miwani anentie 2 lots contractor wuok a site ma wakia kumane contractor dhi kanye sani ma wacho nini contractor dhi duogo on site gimomiyo dhi duogo on site gimomiyo ndara no dhi tieki nikech wan machiegni gi sirikal koro dongruok marwa kaka tiyo itemo wacho ni ibro mana dewi kaine mesa cha kionge mesa cha kwandi onge kionge mesa cha chalo dala samachon ngato samoro dhi tugo en pi kuonde oketi jabayo chamo bache ngama onge be ok kwan koro gima timore ni pod wan e siasa mane Moi wacho ni siasa mbaya maisha mbaya mane kaka jowa pod tiyo mopogore gi counties mane gi gimoluongo ni equitable share mo kinyal mayogi nikech katibo wacho to senate gi bunge kosepogo to pesa no nyaka dhi pesa wa mar dongruok mar kaka gero ndeche medo siptende kata pesa mawuok e national government wayudo mana kaluore gi siasa mwagoyo how strong political parties are mam nyalo miyo wa form government to mopogore gi form government en influence mane ma wan go e sirikal no koro ko mi PS ariyo o mi ministers ang'wen o mi chair mag parastatals gi CEOs koket nyaneno tire ngato oseyanyo andalo mang'eny ahinya okendo siepwa ahinya ilongo ni Mheshimiwa Dowidi en chair mar Lake Victoria South but inyalo neno ni kodhi Homa Bay to ntiere gimoro motim kabondo gi Lake Victoria South Lake Victoria South oktima na Homa Bay kende otiyo in over 8 counties but nikech en jakom onyalo acha ni ng'ina tok dala kacha ng'ina gima timore kama so nyaki bed machiegni gi power ndalo te emomiyo sani jo mane sirikal samoro iseyo gi ni giwuoya ahinya kata gisedhi mbele ahinya gima nitiere ni kidhi machiegni to kadwano beda wach ni wawacho e microphone kata wawacho e radio kata wawacho e TV to time sama in gi kalam manyalo ndiko ng'ato tindike sama in gi kalam mar gero ndara tin chiwo tenda no gi contract no kawuono sama in gi kalam mar keo stima e kor gwenge titime sama in gi kalam mar miyo parastatals kaka gi regional development authorities kaka Lake Basin Development Authority pesa timie pesa mabup gi instructions nia piny kaluo okadwa neno ndara mapok oger okadwa neno gweng maonge gi kisima kata maonge pi okadwa neno gweng ma stima okolake kama nanya osako jomatindo ni kanye nikech jomatinde manyo omiyo wabedo gi broad based ne to neno ka gima karge olal mer mopogore kod jatend migawo mar pi Eric Muga ma ng'eni mbaka ma asebedo kawinjo ka jigo ahinya erokamano ing'eni kiwacho jomatindo to sirikand William Ruto kata William Ruto nyaka nang'eye en ni ong'ama ero jomatindo
kendo kwa weyo kata mana sani sirikal manyo los mar broad based chien kacha neno dak sama ne ji the election angene pande de ne bed ja UDA de no bedo senator nikech king'io jowate kata joma ne omi ticket kata joma no yombo kech William Ruto kumiji ticket wacho ne imi ticket kelore kaka yombo joma tindo no dhi e od bura mang'eny gi chama mar UDA kendo king'io kata joma no yombi ndalo cha no yombo joma dongo kabisa kendo joma okipar e piny Rift Valley ka gi piny Mount Kenya so nyiso ni sirikand William appointing positions not electing no kata mana appointing ingeni mundi titam pande ticket timio ngama samoro ja 8 years nyiso ni tuone instamera tiche to manote gigo chachalare nikech nitie jomo bed appointed through ODM to nitie jomo koro wadhi wawa tick statement na so gima temo wacho ni sirikand William Ruto kaka president marwa oero joma tindo kanyi neno kaka nyitimo appointments iwacho ni kiwede gi Eric Muga ingeni broad makoro we broad based government yes ana paro ni Eric Muga nchen ngat William samanyo kelo ji broad based to pande mosiepna jatende ingeni nche kelo beji so kanyo to kanya duoko nikech nche gi kelo ji de samo expert manye gimiyo wono pana gi joma tindo and gima ng'eyo gi ojendewa nitie kijana moro kama no kanchi wuothe weche mag jensi gi kabisa iluongo ni Oja South Nyanza nyono Oja South Nyanza koni teno kasa ne nokawe nyano ko kawe do ng'eny manche joten jensi weche mag ng'anyo ino ka koro sano kawe kineno ka en ndege throughout niso ni o enjoy ber mar sirikal so gima duong' en ni apart from man kitmaje ko individual gima duong' en ni ere ka wanyala address unemployment mar yudewa e sirikand William Samoei mane chuny wach koro ka nikech kawuono agenti graduation ceremonies mitimo University of Nairobi timo graduation mar on Friday to wan gi nyithindo mang'eny mag graduate actually chakra en gimoro 3 weeks na kanchi chakra ji ose graduate every day ji graduate so the problem mar unemployment is too much VOJ and ngin ji tok nyal ndeki and ji tebo knyal bedo ministers and ngini ntie gimilu ni experience e teach ke chanjo ka jawacho ni mama mboga dak no keto bed minister kena ng'ango dak no keto bed minister Victor gimana makata mana mondo chope level ni lendo ka ntie experience wan gi jolendo mang'eny motimo mosomo gi lendo gi to ntie kamikete ngado kalore gi experience mare mar teach so nyiso ni William Ruto nyala ka ng'ato nikech samo agency tiketi minister mar finance nikech samoro experience mari mar teach okoyie ni ran docket miluongo ni mar finance so kanyo benya kwa yiere ni ojende ni tie yes but a level mar samoro kaka medware teach samoro kanyo pokitiyo nikech ok yiri yana nikech in kijana yiri ni kama mi docket ni bidhi deliver nyalo mar ng'ate ming'eyo mopogore gi ng'ato not tik ng'ato nikech samoro nyalo miyo sako ka kon samoro sani mi ani ko itera bedo attorney general to kasomo chike koro kone gi yira nikech osako ni youth manyo kedo ne sirikal ne yira no sako ni en glony machalo nade kamitere ni mondo dhi uti so mano mi aparo ni youth in terms of employment Eric Muga among the youth nje president yoni engineer Eric Muga en ngamo ng'eyo weche mag pi and ko kete kaka minister at least all represent youth e cabinet to no konego be ni cabinet no tebedo gi youth ana paro ni mano president nosko so kwa ng'eyo generally koro youth mantiere piny Kenya youth ma Mombasa youth man Siaya and all that so wang'eyo number 1 president wacho gimoro mar about affordable housing kaka yude wanyalo chako tich kech ngene okinyal high school tindiki immediately nyaki chaka chela ria de kata wan kata pande yinse kan ogoto kata wan wachako gi untik mono chako go mondo chop kama chopen and pod be ontiki motimo mondo pod wadhi mbele mondo wadhi so yude wa ang'eyo ni president wacho ka pile ni nitie tije mang'eny mag lwedo to nitie tije mang'eny be ma yude mondo apply mondo kan tie kech nitie sane nitie kalenda moncho gol ka kene nchinene mancho gol medwaro ni odhi nyaka piny luo kucho medwaro ni mondo ji participate nti public participation mindiko youth manyo wachni en ministry of social protection aparo kanche mutua CS wuotho lando na jini ochiwo dates maji dhi apply tije moko ma lwedo manyalo tim kitimo kidhi technical institution so nyiso ni jowate ok nyandike serikal but kan tiene nafas moro ma sirikal ochiwo ne yude mondo mege yodi yude mondo dhi apply kan tiere kamoro mwachni yude dhi tim tije lwedo yude mondo dhi tim kech samoro ti lwedo no nyasa oketi kanyo oli to gimone okewa ni wacho ni gima nyasa ochano ni nyamba na deko to kosmo ko timore so sama nyati timo tije lwedo no for sometimes to nyasa no chano ni biro bedo waziri nyasa no chano ni biro bedo kata mana engineer kamoro kata director moro kamoro kech gigi nyasa mo chano watewa kiak mono nya kama wantine no keno nya chopo kawuono so jo kikiyir tich ami wacho ni kasi
kasi en tich miyudo minyalo timo seche go makelo ni chiemo. Onge pesa mar japeng gi pesa mar jandiga gi pesa mar jiwakali gi pesa mar ng'ama lendo. Sama koro orade supermarket mutinga 1,000 to ng'e kuma ni gole tek ni yude en inyalo gima duong' ni odhiambo koro moto kidhi kech. So long as in legal tender. In legal tender for exchange. Yes, so president setema address through one affordable housing program ni ino kikete jo achela ariyo adek no keli miluongo ni works climate works ka Yes. Can teach ochalge nini Kazi mtaani mtaani kwa vijana. sani pod entiere Nairobi ka idoro ni next year odwa ni mondo odhi e pinje kaka Kisumu odhi e pinje ochak ringo ochak gi Nairobi ka ka river Nairobi river ka oseywe maler kabisa nyiso ni kadiponi wa ochake koro next year to vijende biro bedo engaged e weche mag tije gi achiel ariyo adek. So I believe ni by 2020 by next year at least vijende wabo chako bedo engaged. Tan gima kwayo ni kadiponi nyisi ni dhi kata mane no kelo tij Kasi Mtaani ni Nyamasaria kata Kisumu to atne dhi ywe aora Nyamasaria kikine ni timo degree nikech ionge tich emomiyo ang'ono ma obiro koro degree no bedo wabedi riti to tim mamonde nikech as long as ni ling pod idhi bedo ni koso pesa. Erokamano. Philip, ang'eni ndalo moko kane wa bedo kodi studio kane uchano nyasi moro mar employability ne joma tindo kane wang'eyo pinje mag East Africa. Sirikal sani obiro gi policy moro ma CS mar labor ko tiyo kod pinje maoko ka thuolo nitiere mag informal jobs gi formal jobs to lando to ji ikawo nyocho neno gima nyocho timore KICC ka. Maybe nyalo konyowa dino fuk manitiere e chanduk ma omako joma tindo e weche mag tije. Erokamano vieje. Adhi duoki to yiena kuonga awach moro ma nero wacho ka Osako. Yes. Ne kanche ne iloso sirikal to noparo ni samoro mit ja tenda Migosi Raila Amolo Odinga ne nyalo chwalo nyinga. Aro wacho ni jakom ne okochwalo nyinge mora ne ker. Ker ne oyiero kende obire kul ingen inchalo ng'amo mako nyako nyar jomoko to kubiro kode dalau ka jo ka uchu biro okuyierne gi dhok ne magi gine magi yiero ni magi ma koro wadhi magi mwadhi pongo kar nyaro koro no bire kul to siemo to kao to wan be wayiene ni ka mage jok midwaro to ti kodgi. An ne ane list mar jakom mar cabinet, ne ane list mar jakom mar PSS. Okapani list no selal ne jakom, pod entie kode. Okay. Kawuono jakom campaign mondo odhi e piny odhi e AU kaka jakom mar AU. E piny Africa a coordinate ne youth campaigns. Okay. Mano ken gimilande oboke, ken gimilande TV, ken gimilande social media, but en strategy. Kawuono nego sa paro odiochieng' onego bed gi romo gi rowere mowuok e pinje 40 mag Africa. Virtual meeting. Ane ma coordinate. Koro kan mabur kode, Osako mana kaka iwacho nera. An be nyota na nolal matin, lakini pod entie, pod orien yedoge gucho. Ibro kele e lela chieng' moro. Koro an aonge kibaji mora. Mak mana ni kata wayiere ne sirikal koro samoro bet ni ong'wenyno moro matin. Kama kero sebede gi nyao en weche mag riwo jo rowere e sirikal mare. Ng'at mulongo ni Eric Muga ni en Eric Muga. Owuok e yo pinje mag Mount Kenya kocha. Yes. Koro jaluo nyalo paro ni antiere Muga moro mencho yier cabinet oken. Ker kanoloso sirikal. Kano yiero ministers in the first formation. Ne ongera wera kata chiel. Kendo na comment weche makamago ma wuoya e ndalo mang'eny. PSS mano yier ne ntiere youth achiel kende ema pod apane tinde bed ni okalo samoro okalo igni mag youth tiende ni ne en gi nafas mar keto rowere e level mar cabinet e level mar PSS to no kotimo kamano. Jakom Raila Amolo Odinga ne owacho ne en koloso sirikal to no dhi keto nafas 4 mag cabinet ne rowere. Apane mage paro monego bed ni sani wasumo ker Osako kaka jok man machiegni kode. Tinyiso PS Reo Molo ni koro ang'eno dhi timo reshuffle moro kendo koro kele rowere machalo Osako bende obede cabinet to PSS katin tapar magin rowere nyoland tije ang'ene joma tindo mang'eny kabisa o apply. So mano is another second chance momi ker mar rekebisha makosa mosetimore mar rowere sirikal. Okay. Kaduoko penjo ni VOJ.
employability summit iluongo ni East African Employability Summit ne watimo higa mokalo. Ne waluongo sirikal jatenda migao mar somo, weche mag somo machon Mashogu, gi jatenda migao machon mar youth Babu na Mwamba. Maduto nobedo kodwa e kanyakla ni mar weche mane wawacho kanyo ne konyo sirikal ng'iyo ni en ang'o ma mono rowere yudo tich. Be gin gi skills kata tiegruok moromo, to ka tiegruok no koromo magiwuok go colleges kata universities, ere kaka wamedo gik miluongo ni personal skills kata workplace skills mondo gibed ni koro giromo gi tije ma gidwarogo. Kendo nodhi maber e higa ni, kendo nyo ochako bedo gi the second annual East African Employability Summit. Berne ni koro gimanyo timore en ni nyaka AU Commission, Directorate mar Women, Gender and Youth nyeo otiyo kodwa kanyakla mag yoro jotela dek obedo kodwa e galamoro no. Nyeo wabedo gi jatend migao mise wacho mar labor miluongo ni Alfred Mutua. Nyeo obedo kodwa e weche ma chal kamano kuom ndalo ariyo kwa wacho weche mag employability in the East African community, kendo wakelo machiegni pinje 28. Gima timore maduong' ni nafas mar tich ok ni nyako yudre mana dalau. Wan wawuok e piny Luo, Nairobi ka wabire manyo. Kat ntiere nafas e pinje ma oko mopogore gi Kenya mwanyalo ore joma tindo mondo dhi otiye, nyaka wamigi nafas no kendo nyaka wajiwgi mondo gidhi. Gima timore piny Afrika VOJ en ni population wakata namba wa mag joma tindo medore kiwango mamalo moingore kaka Europe medore, Asia medore. Tiende ni gidwaro labor mawuok e piny Afrika. Gima nyaka watime ni ka ng'ato mi contract madhi tiyo pinje sana mag Arabu ema temo nyanyasa joma tindo ahinya. Contract nyaka bed maler kendo sirikal ong'e gima nie iye, ong'eyo kama ng'ato tiye. Wawacho ni traceability. Kowuok e JKIA airport kolor Doha, Qatar, to dhi e od ng'a, to bedo gi contract mar higni adi, ichule pesa adi, to be mission marwa mantiere Qatar ong'eyo ni ng'at ne ntiere kama to wanyalo trace. Koro mondo bet ni kanyo bed mayot. To sirikal nyaka wuogi sirikal maoko kaka pinje maoko gi. Tapani gima kero osebedo katemo timo. Mokwongo nyaka bed bilateral relations between Kenya gi piny ma jo matindo ma Kenya dhi tiye. Kose kalo level mar bilateral relations, koro the ministries gi jomochung' ne weche mag labor, jomochung' ne weche mag diaspora affairs, jok matimo tijego nyaka bed ni ging'eyo ni ja Kenya mantiere piny maoko entiere gi comfort moromo, oonge gi weche machande, kata ka bed ni ntiere jatich kata ng'at mondike ma samoro nyalo bedo ni sande to sirikal donje. To jowa nyaka waure pinje maoko mang'eny kabisa. Mana kaka jakom Raila Amolo Odinga sani dhi kawo piny Afrika bedo jakom mar AUC. Wadwani seche modhi AUC be wan be koro wateno mana bethe gi kanyo. Jowa moko be ntiere America, jowa moko ntiere Europe, jowa moko ntiere Asia, jowa moko ntiere pinje mag East Africa. Mane gimotemo. Mabro miyo gimolong diaspora remittance cha idmalo. Diaspora remittance no is a very strong thing. Kawuono king'iyo ndalo sikuku kama, pesa wuothe gweng' kendo pesa ng'eny gweng'. Gimomiyo pesa ng'eny gweng' en ni ng'ata mosebedo katiyo oko. Ibed ni in jasiaya matiyo Kisumu, mano yani be mana ng'ama ni diaspora. Ibed ni in ja Kisumu kaka nera ma kabonyo Kanyagwar, makoro ni Nairobi. One diaspora ka? One diaspora ka. Wako gimoro dala. Koro ka in Europe. One diaspora level B so level A. Local diaspora. Koro diaspora remittance en pesa mabiro mukuot. Ochalo bonus miwacho cha. E osara mawuok oko samoro biro mana dwe mar 4, dwe mar 8 gi dwe mar 12, lakini kobiro tineno ka gweng' be bet mor. Koro nyaka watim kindete ni waoro jowa e pinje maoko kendo gitiyo tije man gi ndadho, tije maler makelo pesa mamiyo ng'ato bedo gi ngima maber. Erokamano ahinya. Osako, ang'eyo ni nitiere program moro manyo ikuodhona ne isebedo kiluwo machiegni ahinya. Oluwore ahinya gi wach mar jo madhi timo tije oko mar piny Kenya ka. Ikuodhona nitiere yudhe moko ma yudo tiegruok Tom Mboya University. Gipuonjore weche mag iluongo ni dho Jerman. Chenro ni edo kilenwa matin. Gima okewa pande wacho nakuonga asiro kabisa ni jowa nyaka dhi tiye pinje maoko.
ing'eni higa mokadho kane nitiere ka president William Samoei Ruto noneno kata kodhi nyaka gi gavana ma Homa Bay wanga gi jowa moko ne gidhi Germany. Ka gidhi Germany to ne gidhi gibudho kuro matin. Ka giduogo to gisign gimiluongo ni bilateral labor agreement. Nyiso ni ne giwinjore ni gimeno opande wacho ni nitiere yudhe mang'eny madongore e piny wabedo gi yudhe mang'eny e piny Afrika ka moloyo pinje maoko. So ne giwinjore ma giwacho ni gidwaro ni mondo gibed gi jowa mang'eny manyalo dhi Germany mondo odhi otim tije mang'eny mag Germany. Kich Germany tije ng'eny to joma timo tijego onge. So ing'e namba achiel chik mokwongo en ni Germany mondo ichopi nyaka ing'eyo German language, nyaka ing'e dho German. So kane giduogo kae ndito ne president owacho mo gibedo cabinet meeting ma giwinjore ni wadano mondo wakaw jo Kenya water Germany. To nikech ing'e ni jagoro mongirore weche mag arita kwe Dr. Raymond Omolo en jait president, ochiko ite nikech obedo machiegni gi rais. Kano winjo ka president owacho mano to wacho ni Luo Nyanza ben Kenya. Anodwaro ni mondo mi seche ma nyithi jo Kenya dhi Germany to joluo bo dhi Germany kaka nyalore nikech joluo be jo Germany. Omiyo noluongo wa moketo wa piny monyiso ni nitie program moro ma Dr. Raymond Omolo timo e piny iluongo ni Widows Empowerment Program. En program ma konyo joma Nyasaye nokawo chuogi. So program ni wan gi nyithindo mang'eny kich ng'ini seche ma ng'ato oselalo wuon pargi to koro wegi pek mar school fees. So nowacho ni mondo wakaw nyithindo ma wuok e program ni mondo mi at least kech seche mane kore ng'iyo skunde kata universities ma ji nyalo somo German language. No wayiero Tom Mboya e piny Luo kaka Tom Mboya University kaka university mo dhi konyo nyithindwa e somo weche mag German. So nwakaw nyithindo PS nonyiso wa wadhi wa identify nyithindo mar vulnerable and very needy. Mokaw nyithindo 1,500 masamo wuoyo kode ni nyegi setimo penj mokwongo iluongo ni A1 mabe nche gikadho kabisa. Koro sani gi yepo nche gidhi e holiday mar 2 weeks gise yepo sani gine school kata samo wuoyo kode gine school matok mano gidhi timo penj mar ariyo. Ka gisetimo penj mar ariyo kaso koka gidhi Germany mabai dwe mar adek nikech nonjore kod gini 6 months learning. Beno mar adek wadhi president himself biro Homa Bay gi PS gi education the CS ma education gi the entire team from the education Ministry of Education mondo mi flag off joge mondo dhi Germany. And osebedo kodhi maber program no nikech pok wabedo gi drop out mora pok wabedo gi incident mo wacho ni mato serious ma nyathini oweyo kendo nyithini gima nafwenyo Victor ni kwanya bedo gi programs mang'eny kaka mar German cha nyithin joluo dwa joma richgi out mondo konygi. Sama nwa reach out to kanye ji wasenroll nyithindo gi machako somo nju wayudo simbe mang'eny kata sana ng'eyo ni jomoko ntimo winjo kama opportunities gi nokolande negi maka ginyo kata ka wuon to gombo ni mondo odhi otim German language mondo ebo odhi tioko. Andi mano konyowa chieng' mana nyithindo gi nyotimo penj to VC ma Tom Mboya University PS nodhi owuoyo gi Jakom Raila Amolo Odinga. Jakom Raila Amolo Odinga ong'e weche mag German kabisa. Mo wacho ni chieng' ma nyithindo gi biro dhi actually nyowacho ni kapok nyithindo dhi Germany giloso nafas gi Jakom en mani koro sani dich mare mar campaign maroko ni omiyo dich kabisa. To Jakom ncho assure PS Raymond Omolo ni gibiro dhi kode Homa Bay mondo odhi onyis nyithindo go ni Germany is the best place to be kendo joma osetiyo kuonde go te gin jok ma at least inyalo kwana achiel ariyo. Nitiere professor daktari moro nitiere iluongo Dr. Makanyango owuok yo area mar Rongo ka e bende nodhi motimo Germany kendo kawuono en daktari maduong' kabisa Germany kono. Njo osebiro koro at least wasebedo gi joluo moko mosedhi Germany maka duogo kono to miyo nyithindo gi mijing'o ni German kuku en kama ber kendo en kama kia at least ya gimoro. Omiyo wan kaka jok matiyo ne Dr. Raymond Omolo wadago ne Dr. Raymond Omolo kama nikech deno bedo ng'at moro ma wuor mok dwa konyo jopiny gi. Deno wa program no dhi adia kuonde mag dhi oko kocha to kokele piny Luo. And wamor ni ka nyithindo gi ng'ini kama nyithi Luo 1,500 odhi German modhi tiyo moduogo. Gimane koro okewacho jani pesa wakata koro duo to koro pesa winjo ka nie gweng' kech zero kanyo moko ni Kisumo Siaya nikech wakaw nyithindo gi 4 counties gi te onge county ma nyathi ok owuok e masomo German language. Erokamano ahinya. Saa in ariyo gi dakika 49 mar okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang' twak maramo gi baraza okinyi ma kawuono wenda an kanyo kod Philipande kanyakla kod Charles Osako wago mbaka ka watemo ng'iyo weche mag piny Kenya inyato weche machando jowa matindo ma bende winjo kanya achiel kuom gik ma osebedo kanitiere gin thuolo mag tije gijiwo kanyo ni jowa bende nyaka koro wuog oko ka thuolo landi tema happy to utigi thuolo mar sirikal manitiene mar neno ni to wanya tiyo gi jotendwa machiegni yo machalo nade. Nitiere ywak moro ma ng'ato ywak ka nitie jotelo moko ma oyier magin wajumbe moko mag simbe gi magi kwayo ni olone gi weche moko malo Nairobi ka ng'at mo bada gono ka wanjo ngini samanya watimo gi makamu man director broad based government ebe nyo kelo nyithindo masomo German
kendo nonyiso PS mondo molo ne nyithinde moko nitie mawuok Ogunja korgi Waziri, moko be wuok Manyata kumodak. Somo German language kendo wacho ni seche ma gibiro bedo flagged off. Tema nyako chop kan ke engineer maduong' mar pi. Ngeni kama utimo luongo ni en engineer maduong' ahinya e weche mag plumbing. Weche mag plumbing. Yes. Ero kamana ahinya. Wadhi duka matinya kwa Mgajwang. In beda bro yawo line masimu ka iwache kodwa achiel kachiel namba en 0722 ma en Ramogi Baraza. Nyiew credit sani yot mokalo gi chenro mar Credit Faster *264#. Inyalo nyiew credit gi network moro amora, obed Airtel, Safaricom kata Telcom. Pari kata in kod Fuliza, pod inyalo nyiew credit samoro amora kamoro amora. Yani kar bedo. Ka idio *264#, ithulo mokwongo, ibiro yudo credit ma balang' mar atamalo 3. Ti kod promo code mar Ramogi seche ma inyiew credit gi chenro mar Credit Faster *264# mondo ithulo mar loyo mich. Ok mano kende, bedo kod bilion 1 milo juma ka juma ka inyiew credit gi chenro mar *264#. Ne mathoth, jowatol e namba mar 0703012777 kata lim Facebook page marwa ma en Credit Faster kata gwel mbui marwa mar www.creditfaster.com. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on the offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Citizen Duka, the home of discount. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan. Michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Be in japur mool gi yudo lal e kinde ka kinde? Wan kod duoko makare kowuok Corteva Agriscience. Equation Pro ber ahinya geng'o kod tieko tuoche duto mamako nyanya kod rabuon e kinde ma omondo kod ka giseikore. Tuoche mamako it kitungu kata downy mildew, tuoche mamako it olayo kata powdery mildew, sugar snap kaka beets, it oganda maner kata bean rust e kind tuoche mamoko mamako cham e puodho. Equation Pro inyalo tigodo kata sama kodhi pod ntiere nasari mondo geng' kodhi kik pudhre kapod gintiere e nasari. En kod kwiri ariyo kamoting'o Famaxodon kachiel kod Simaxanel. Rura pi mar grams 8 nyaka grams 10 mar yath kod pi maromo lita 20. Oyudore paket mar grams 80 kod grams 400. Be wan kod Zovec and Katia 330 SE. Zovec en yath manyien marakore kod tuoche mag ng'ich mamako nyanya kod rabuon. Zovec and Katia en kwiri mageng'o kendo tieko tuoche makelo ng'ich e kinde ma omondo kata modeko ne cham. Ru yath mar mililita 10 gi lita 20 mar pi. Ogeng'o tuoche ma ikelo gi ng'ich e kinde ma cham thiewo, ng'ich mamako kor cham, bende okonyo ahinya e dongo mar alot mapichni. Oyudore e rapim mar mililita 100 kachiel kod lita 1. Ma olos kod kambi maloso yedhe mar Corteva Agriscience. Oya, uko ready to win big na to have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipas time, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
Oho, Merry Christmas kowuok Rubis. E kindeni mar nyasi mar Christmas, waduoko erokamano ne kastembewa ka wamiyogi mich mar mok chapat. Nikech waduto wang'eyo ni chapat en gima nyaka cham e kinde mar Krisi. Mondo ibed jaloch, gima timo yot mokalo. Ti kod 3,000 e nyiewo mahuta, gas mar Rubis mar tedo, kata oil mar Castrol e petrol stations mag Rubis mondo yud mok chapat achiel nono maonge chudo. Tem thuolo ni kik bai. Inyalo limo mbui magwa mondo ing'e stesende magwa mag Rubis mantie machiegni kodi. Promotion ni biro chakore tarik 11 to dhi nyime nyaka tarik 20 Desemba higani endi. Cham chapo mana kod Rubis nikech wayangi kaka customer wa. Jahera mar chenro mar wang'o nyango tich mateka ema kelo keyo. Seche mitiyo mateka thothne riyo mako wa kendo waola. Kata kamano seche ma riyo maki teko dok chien, inyalo medo teko kendo inyalo tieko riyo kod math makare mar Pepsi. Sani Pepsi yudore duka mora mora mantiere machiegni kodi. Tok mano kende wantiere kod kidienje mopogore opogore mag math kaka Pepsi Cola, Mirinda Fruity Orange, Lemon, Green Apple e kind mamoko kachiel kod math mayo mar Mountain Dew. Nele mathoth tudri kod Ruth e Radio Ramogi chakre wuok tich nyaka tich abich sang'wen nyaka saa 7 mane chenro mar wang'o nyango nikech ticha to nyaka tire. Pepsi, thirsty for more. Kenya kalondo mar Radio Ramogi, wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi kar chuny jaluo, wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa, we wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi. Radio Ramogi kwayo ni hawi maber e kindeni mag nyasi mar Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Juang mana kamano nyakoro mgajuang adwani koro to awinjana ne jopiny wacho nang'oko kanyo kaloro koda twak ma wan go kinyi masane pok walung'e. Hello Musa inya namba eno na 722 kata na 7 oyawre machiegni iluongi ni ng'a? Telo ine yamo iluongi ni ng'a? Pole network mare chendo maramogi. Hello Ramogi oyawre. Hello Victor. Oyawre. Baba ilari. Wan maber ahinya ma Odimbo. No small la wan Odimbo. Machiegni. Recommend awiro ka yan kanyo go chama wach kabisa. Ndo ng'ato ka ng'ato kende maber ahinya. Wacho ni sani to wayudo wana sirikal. Yodi nyaka diri koro gina sirikal. Ndo mana kata duka bana mabadi na wacho. Ndio sani tendo masiki masabara kile ni sinafanya. Bado tena ka oti mojik masiki kazi waro okoyasi na kazi paro kata mmoja mbinoti nego. Uchindu masare bisa nina dawa waki ni onabira ni ODM ni serikali. Ujudi ni vitendo ni kata serikali manachana jike. Kuru chalo serikali maji konyore ni godbe kuru jikonyore boni ticho de bakare to samutiyo. Samutiyo sami makuru wa kapo ni kile atapokea kama mbekom. Sanesa na kuro kanti na makatani garika moro kusmera sa dikecho kwa ngi maki kama na vuta kama na yenya obruka usibe mokoto kweche manyen masade ko kinyi makawuono kod Vincent Otieno ni marano kan sadek maro kinyi masane ma en Ramogi FM kar chunje luo Kenya kalondo mar Radio Ramogi wish you a Merry Christmas Radio Ramogi kar chunje luo wish you a Merry Christmas
jok manowito ngimagi e masira mar apaya e kaunti ma Nyamira omedore nyaka ji 5. Masirano ne otimore alwora mar kamoro ma iluongo ni Sironga mayudore e apaya mawuok Nyamira ka ochomo Kisii, kama ng'at achiel to ne owito ngimane kanyo. Ringre jogo ne otere kar kano ringre mar jomotho ma Nyamira Referral Hospital. Duol mar EACC orido lweny mar kedo kod weche mag yako lope mag jopiny ka koro gie sani giseduoko lope ma yande ne oyaki mane ginyalo romo milion 300 e kaunti ma Kisumu thuolo mar dweche 2 mokalo. Kopogore gi mano, nitiere bende buche mathoth ma koro sani duolno luwe doho, buchego motenore gi weche mag lowo moyaki. Pasel 3 mag lope ma bende ne oyakigo ne gin lope mag kambi mar reru kata Kenya Railways Corporation, kama chielo to ne en mar skund primar ma Victoria, kanyakla kod lowo moro bende noket tenge mondo mi ne migawo mochung' ne weche mag wuoth e pacho ka. Kuke kaunti ma Kisumu, ripota mar Allan Obiero gi ler mathoth e wachni. Where we are now is public land belonging to the Kenya Railways, which had been grabbed by private developers in collusion with the land officials, and EACC has in the last 2 months recovered this property through litigation and returned the same to the government. Eric Ngumbi en jawach lo duol makedo kod mibadhi EACC. In that period, that is the last 2 months, the commission has recovered public property in the form of land that is worth 300 million Kenya shillings, consisting of 3 land parcels belonging to the Kenya Railways, and that is where we are now. Behind us, you can see the county headquarters for Kisumu. Olero wach lono mayudoro milimani masani EACC oseduoko e lwet sirikal. So this land that had been grabbed by private persons was set aside for a road reserve. There is a road in between here which was grabbed, and somebody already has a title deed for this road that is connecting the Central Bank on this side to the other side. This land also includes 2 plots for Kenya Railways. So the 3 of them were grabbed by individuals, but through a court process, EACC has secured orders requiring the grabbers to deliver vacant possession of the property. The court issued the judgment 2 months ago and gave the grabbers 60 days to vacate and hand over the title to EACC. That period has lapsed, and the EACC expects the grabber, unless they file an appeal, to hand over the title to the commission. Ngumbi lero kaka ne oyak lono. The land was grabbed in different ways because there are many people involved. In one case, we are talking about grabbers who manufactured fake documents and used the same to sue the government institution involved with a view to evicting them. One grabber in this land relating to the Kenya Railways using forged documents of ownership moved to court claiming ownership and seeking to evict Kenya Railways. EACC has won that case, and similarly we have another case where a law firm also manufactured the documents and proceeded to subdivide public land in over 100 units which have been sold to individuals. EACC has moved to court to recover that. Ne Radio Ramogi kuke kaunti ma Kisumu, an Allan Obiero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Yo ma ok kare ma itayo godo riwruok mar jopur pamba kata saga mar jopur pamba ma iluongo ni Uyoma Cotton Farmers Cooperative Society ema koro iseyo ewi dok chien nyak mar pamba kanyakla kod gimomiyo ohala onge sekta mar pamba e gwenge makono. Kaluwore gi jakeno e yor kojolo mar sagano mana Priska Otieno, en koro jopur pamba e gweng'no oseyudo lal maduong' bang' bedo kod jogo mane tayo apisno bang' bedo ni jok mane tayo apisno ne ok taye e yo makare. Kauke kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kaluwore gi jakeno manoyiere yor kojolo Mikae Priska Otieno, jopur pamba ma Uyoma kuno oseyudo lal maduong' mokalo kuom higni 5 mane otelnegi gi ofis manochungi tok mindni gi pesa jopur pamba go eko. Uyoma osebedo ka ok tim maber e pur mar pamba. To ok otim maber e pur mar pamba nikech ofis manoyier chon. Since 2019 nyaka sani onge production moro matimre Uyoma e yo makare. Uyoma ana paro ni pamba ochalo kaka chai, ochalo kaka kahawa. Monego bed ni jopur ma Uyoma nitiere kata bonus ma ginyalo bedoga ni giyudo. To gini ok timre nikech jo ofis miyiero to gin walagai. Gin jok machalo brokers. Koro brokers gieki oseketho pur mar pamba Uyoma. Oywak ni mopogore gi gwenge mamoko makaluo, ofisno bende nyocha uso ne jopur kothe mag pamba ma onego bed ni miyo gi nono.
kodhi ikelo makata South Nyanza e sechegi jo South Nyanza puro pamba kimiyogi kodhi timiyogi nono production margi osedhi malo mohingo mar Uyoma to Uyoma ema ntiere gi soil monego bed ni puro pamba mang'eny mohingo kamoro amora. Kodhi ni iuso ni jo Uyoma. Sami uso ni gi jo Uyoma ni onge gimoro amora ma dhi e bank no us kodhi. Kuom mae ni awafil ni ofis mar Uyoma ni onego go piny mondo yier ofis manyien manyalo tayo jopur ma Uyoma mondo jo Uyoma obed gi pur e yo mang'o makare. Ofulo ni kuom higni 5 ma ofis manoruch oko noero ne nie telo gifwenyo ni siling 31,000 kende ema ne okane agulu ka jagoro ma Kojolo Isaac Agutu Oluoch koro dwaro ni weche pamba nyaka taga dieri. Account no wayudo kubedo closed. To kane wadhi mwatemo mo obedo go opened, gima ne wayudo account ne 31,000 shillings. Machakre 2019 en higni mang'eny monego bed ni wantiere kod pesa moro mabupe iye kanyo. Koro maduong' en ni mondo ka watiyo to wati tich manyalo miyo ja Uyoma yud konyruok e tich mar pamba. Kech wan gi jinari ni kok watiyo tich pamba to ok wabi yudo kaka otiyo. Negi wacho weche gi rombgi yo madiany kama jakom ma Kojolo Andrew Ogundo olieko ni gichano timo yiero mar ofis malong'o kochopo tich ang'wen juma manyien. Tich okosebedo mayot ahinya nikech ka watimo uchunguzi marwa society okoringe yo makare ahinya. Mae mane ochuno ni nyaka koro interim office nyaka bedie mondo los line mar yiero. Ma giseche gi kama wantiere ni makoro wadwaro ni mondo wadhi yiero. Koro amedo kwayo jo Uyoma kabisa mapuro pamba ni kochopo tarik 19 Desemba ochan yiero to yiero ni biuru duto mondo uyier ofis kaka udwaro no bedi. Nikech nitiere achiel ariyo adek ma aparo ni un jopur usega bedo ka ok umorgo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko en duola ma chuno rang'iny mag mwandu e pacho ka KEBS oyango ni nitiere ochele ma ok ber gi ngima dhano ma koro gie sani uso chirni opogore e pacho ka. Duol no bende koro wacho ni ochele go maromo kilo 2 milion ne owuok e piny mar Pakistan dwe mar 9 gi dwe mar 10 higani ema bang'e to moko kuom achudhe ne olidho kodgi mochuo tero gi chirni mathurka kakoro uso gi ne oganda jo Kenya gino ma duol no kwedo mokalo ka giwacho ni ochele go ok ber gi ngima dhano. Duol no mar KEBS ogolo siem mager ne oganda jo Kenya mondo mikoro gibed motang' ahinya gi ochele ma gichamo koluwore gi wach mar bedo ni nitiere ochele maromo kilo 2 milion ma ne ogol e yo mok kare to ok giber gi ngima dhano. Weche moko en ni od thieth ma Nairobi Hospital okwedo mokalo weche moko mosebedo kaliekore ni lakteche manie bwo riwruok mar KMPDU chano mar bago ng'anyo. Apisa maduong' e yor Kojolo mar osiptandno mana Felix Osano ne olero ni lakteche meke mabende ni e riwruogno pok obuono wach mar biro bago ng'anyo moro amora kendo chenro mag thieth dhi nyime kaka pile e od thiethno. To ewi wach mar bedo ni moko kuom lakteche osiptandno osebedi ka ichando kama bende ripot yango ni kata moko kuomgi buono mar weyo tich. Laktar Osano ne owacho ni gima kamano ok en gino madier ka onyiso oganda jo Kenya mondo mi koro kik chik itgi ne propaganda ma kamano ka olero ni tend od thiethno ni tuch achiel gi jok matiyo kanyo kendo koro giloso yore duto mane ni chenro mag thieth obedo e wang'e yo makare. Ma biro mana bang' ndalo manok kende to ka jagoro mar KMPDU Dr. Davji Atela bende ne osego duonde piny e wi bedo makare mag lakteche kendo ng'iyo dwachgi e yo mowinjore. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jotije auchiel moko ma kambi rego niang' mar Sony omaki ka itudo kod wach mar kuo mar sukari maromo tan 7.55 mende ne okwal kawuok e kambino dwe mar ang'wen mar higani. Direkta mar kambino Mano Matindi mane oyango wach ni ka olero ni apisa mag ukwach kich ne omako achijego ka bende ji ariyo mamoko ma gin apisa madito e migawo mar uso e kambino to lal medo. Kata kamano apisa mag obila pod manyogi kowuok e kaunti ma Migori. Jojuma gi ler mathoth e wachni. Jatatije mar kambino Masoni Matindi mane oyango ni ji auchiel bende tie kambino Masoni ne osemaki kod obila bang' nondo yango ne gitude kod kuono mag sukari maromo tan 7.55 mane olal ka dwe mar ang'wen mar higane e kindeno mane wuon pok nobedo jatatije mar kambini. I've been doing investigation for that period and they have been questioned severally. So today arrests were made with a view to prosecuting. But the head of sales and the deputy are at large. But I think now they are being pursued. Dima wacho ni kundi ne onenore bang' ka ne onon buge mag kambini
e dwe mar ang'wen mar higani. Ka bende chakre kanyo ema nonro ne ochakore. Owacho ni bang' timo nonro ne ang'e jotije 8 mar kambini mar Sony ema ne otudi kod kuoni mar sukari. Ka bende nyaka sani nitie 2 ma bende koro pok omaki kendo itimonegi apedha. Jatatije mar kambini mar Sony wacho ni kuo mar sukari ni ok omako mana jotijego mag kambini mar Sony kende, to kata ji mamoko ma bende ok ti kod kambini mar Sony kenti kod geno ni obila dhi timo nonro kendo dhi makogi. So they looked at the merit and they indicated that the staff were adversely mentioned, so they needed to step aside and we needed to progress the disciplinary procedure, including inviting the other government agencies to help unravel the mystery, because we could be bleeding as a result of that, because this one was just an audit for 1 month. What about now for the last several years? And it also involved people who are not employed also in sugar, which we could not now invite as management to discipline or to question. Ne Nyakalondo Maramoi kuke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gilipot mar Jo Juma kuke kaunti ma Migori nyakwara mogi mochope giko mar mi weche manyien adimba. Kaka ne gimolo no mesa mar ka weche manyien Radio Ramogi. Kane gin mago ma otuche kor gwenge. Watudre ka romo sabirio ne weche moko manyien adimba. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mondo susumila mweri kuda ungu wada wendo kaka sikiza tunumari D star 812 star 784 hash. Kidonda miketona niweche rangi Rama nyagini rama Nyatina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Angomuno kupachime nyangiera Mondo susumila mweri kuda ungu wada wendo kaka sikiza tunumari D star 812 star 784 hash. E Cooperative Bank gi payslip kende ibiro yudo hola michiwo yor simu maromo Sh500,000 kod personal loan maromo Sh9,000,000 mar konyi chopo lek mari. Limo e bad bengi mar Cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Maramogi Radio Ramogi Karchunjaluo Maramogi? Ibiladi. Oya ore machigni? Ya bioje, winjo pin mokegro radio kale kabisa. Ami do no sa, no vast experience intelligent of broadband. Odu pande mano analyze mar baba African Union. Ero kamano. Kwa winjo kaka wuono kitwa kaka dwara nya puoyo report go partner. Ani director mano be nya kawati kaka ngira dwara video kanya leni kaka ganda luode go pe. Awinji mabera yenya ka December ka Christmas poko chopo nya kidi radio ka makamu. Dwar ka kitila wa vizari kanya bila de sukari mara de ya bio kejiu. Ero kamano. Wanda vya nyiso ganda luon serkanda na wadwan mondo jowago deliver people like Grey Molo wagenji manego bed free. Ogini magibi golo ganda wao ngato kaka wanda jigo ne go sitima mbali okel chege teka revenue. Iwa nitie mchoto mbele na jokdwar kiketsa. Ero kamano. Winjo ko sako wache maber kabisa all grasi go bume mo yen teo ka jo nyaka TV mag jogo teni. Ero ginyal biri grasu digi na nyusi mag jogo weti. Yen jamani mi wacho ni ngena na somo ba mana ni ngena plamba.
awinjo engineering omiyo jamani yore molo teri ji ten wayie kode en maka kama makono to sako gir bendo be kaka ko modi liete te nyithind chiemo to kony teg joot. Erokamano ya besta dwara kuna ko gir mapok oromo dwe 26. Erokamano ahinya abiro duonge e studio ka Maramogi. Alo, jiyo oyawre? Oyawre machiegni? Yo na mino kamibo mosna gwede kamre wati dawago. Okaw mos. Mera masako ni mosna kabisa. Okaw mos. Jiyo gima dwa wacho? Yes. En ni jowa samori wacho ne giwese moko ma moro gi to onego bed ni wacho ne giwese ma moro gi. Aja wacho ga pile. Ni gini gi jasiasa tek. Jasiasa wacho ni gini gombo winjo. To gimo ne giwinji. Ineni kikawo dani itero abroad. Itero ng'ata achiel e gweng' kata for example nyando constituency itero ng'ata achiel. Victor magnitude miluwa godo nyando constituency tin sana. To kade sirikal nyalo bedo gi paro mar keto conducive environment ne investors mondo yaw kembe. To jopiny kidede matindo go o register companies maggi. A mere practical example. Kikalo area mar Korole dala wakano. Wan gi kembe karibu 3 ondiko jopiny madongo to ndiko kijende. Wan gi kijana maonge lony manyalo dhi tiyo jumbo. To en ga tipo. Samoro mako jamoko 3 ma kabonyo kanyagwal wengo sako to tiyo Korole. Yes. Otero gi gapiko gokinyi dariyo. Omo gi godhiambo. To gitiko winjruok ni ibiro chula e miso dwe. Yes. Ineni ka edma to chopo to kaka joka tama misara kijana ni tama misara. Pesa circulate kidi Korole ibiro ka muya moro mar dwe rumo nitie. Serikal mar Kenya akwayo turuwa sako mang'eyo ni goyo gi the mouthpiece mar the president. Yes. What we need as Kenyan citizens. Okay, and some of the demand. The demand of some work. And then it only one machine or kaka back to Mama Goga, Tiagi border to the other people, Matimus for businesses. Can we create conducive environment? Only Matos and Indian Mola Mitako. Or Sakonya Asakan Wakania. A people would answer. Then the plan Marisio factory man, one day kick to come. It's a dead thing. One in one is a dead thing. Serikal miji igni arias ani almost half of the time. I want me to steer kawete jama moko magnyansa. Mondo Kisumu owebedo a white elephant town. Sete mo tiro kikomi. Wandi ko dadi. Kataka ok gin joma tindo. To wuone ma joma tindo go ngeta mayo pesa. De kata ne ogeta go yude pesa ni mayo. To gimoro ma nose moro biro ka. Me kel na papers gini somo. What do you do? I'm a practical example. WhatsApp now pro see this money in the world. If I want to get the fellow, they go silent. But up a time. Look at Nikia Pinja Moko Makonde Kodoga to one list. Yes. We will demand a list Ningan and on the Konganegin and to Akane. Erokamano. What more on the one to be silently? And yes, you may not get here in silence, but in the Gaminano. Dano Kotimanakane. Erokamano Governor. Thank you. Erokamano. Hello. Yes, Machigni. You will be Lazaro Kanyamuk. Lazaro Kanyamuk Machigni. A book of the response for Judis. Almost. Otherwise, the job of Juno. Yakawa big carried the space of the capacity. Sati body here. And the Serikal left for to get the VTO. Made give a DTA. Kawa can do what you are into dinner. Kachebu Serikal Boresa Cap, the Magui Gimage. What they could be doing about you with the DTA, 10 or ever. And people who were like the Mago is within long time gold. So what were you imagine local service? Yes.
mago gik ma pod nie bulu print ma pod gik mini wachi gini moko nono sani nitiere kikombe gini go wakia koro joluo kawo advantage of mochwe sani mondo mi gitim the necessary kik wabed ni wan bore sa Kenya ne jomoko ni wan waluwo channel mowinjore to kato jomoko to kawo shortcut to kalowa sirikande mokalogi osebedo ka gitoko ne jomoko go paro wa gitokonwa gi kijiko nyithindo be kik gagulo kaki wacha mondo mi gikaw jo wadhi namba wabidi kata mana kuota erokamano ahinya. Demokrasia ji nyaka pogre paro mane ka gweng' nyalo dongore nyakwara mga jwang' Maramogi. Hello. Oyawore machiegni? Bernard machiegni? Network mari rach wudluo. Nitiere gi joma support sirikal to gi joma opposition do. Moko ng'eyo ni bende Nang'o? Wachne ok be gina Musainya tenda okiwinjori maler ahinya pane network mari chendo podi. Maramogi oyawore. Sa en 3:21 mar okinyi oyawore. Machiegni. Iloso gi Benson Willi machiegni. VJ ya gima nadwa ni mondo asome jogi mondo mi giyawe pach jogo manyodonje sirikal wach magisikon ni we are not in government mimi wa uru time and time manyaka karang'o to jowa to ndiko jo manyagi donjo ge sirikal ndiko joge gi piny maru to wan to gisikono ni gionge sirikal mar en riekni magigaro go jowa mondo chieng' moro kipenjo gini to kare dak ndiko ji to gikoni wan ne waonge sirikal ma ginyisi jowa ni ma e sa to kendo ma e sa to mogik yes wuotho to ne an gi paro moro VJ yes ni jowa gi jakom Raila Amolo Odinga kokalo kuom loch gwenge machalo governors adek magwa makaluogi governors ang'wen donge di negi e chik moro ni joma nonegi e diere mag maandamano ka family mag gi mondo county government okawo gi machalo nyithi kiyo mi full scholarship to kata mana mon mane giweyo mondo mi county government adek wa makaluogi mondo orwak gi sirikal mag kor gwenge to mae kwadhi konyo to ok ni en maandamano koluongi to in kisetho tiwe family ni kasandore to jok mano usika moluongo maandamano gi to kia kata ni to jogi sandore yo mane tinyal kony gi yo mane mana kaka Raymond Omolo timo mieri kaka wadwa ni foundation moro bolosi makonyo jok mosebedo kato nyaka ne chakre post election violence gi chakre. Erokamano. Wabro kawo sets mag penjo mamoko kendo jomadongo ageno ne winjo kaka jopiny owuoyo makamu mano chako ywa tol ka en bende wacho mana ni watiuru gi thuolo ma wan go tinende mar kelo konyruok ne oganda wa mimo kamimo wacho ni wang'iuru gik moko long term ni ohala mag SMS gi thoe sirikand William Ruto to kanye kama pesa nitie Osako Junior wan gi kembe machalo Kikome gene gi mamoko ma okwanogo ni chiro factory gi manyalo biro konyowa aito ne ng'ato ka ng'ato ibro penji ni to nindiko jadi seche manyo in elemo ma omiye sirikal ni Osako nyalo wacho ang'o kuom gik ma gavana wacho. Anno ka penjo mang'eny odok mana kora. Yes. Kichingeni ana mana sirikal koro penjo ng'eny but giwil ni pande bednie sirikal koro gino chanda. Koro mokwongo makamu agonero kamano ngeni makamu no ncho yere sama ne wadhi e homecoming mar Wandai mini homecoming ni prayer day. Yes. Head of his homecoming. Ne PS Raymond Omolo okawe mokete ndege. Mosidhi ayanga kaka broad based director. Tan manyo wach na luwo bang' kech ing'eni makamu ni kocha koro en UDA gi ODM. Koro an jalup makamu.
Gima wacho ka ndi maber opo mana kiwo mana puoch gi pak. Gima adano wach gimoro kama Memo wacho. Ing'eni wach man ndiko ji ni Victor en gima biro mang'eny en e piny Luo ka nwasewache. To weche mag kembe gimoro litna kabisa ni e piny Luo ka ing'eni jowa wigi wil ni wan gi county governments. Jowa sama miketo blames to en national government jowa mondike sirikal. Ene modong gi 85%. Ene modong gi 85%. To katamora to ing'eni ya wan gi counties mamoko. Good example en county ma Kitui. Kane governor Charity Ngilu donjo tich 2017. To koweyo tich 2022 to weyo kantie kambi ma Kisumu county kama wuok gi pande uniform ma jo county rwako. Lep jo county itwang'o Kitui. Mama ng'eyo ni jo county Okariambi itwang'o Kitui. Nyiso ni seche mane governor masani en waziri mar weche mag SMEs Oparanya nodhi moyawo kambi mar rech ma governor mane chief guest kanyo en governor Peter Anyang' Nyong'o ma Kisumu county. Ting'eni gigi timore e counties mamoko. Nwaneno ka sani senator masani Hussein Gishu mane en governor nodhi oyawo kambi itwang'e lewni Hussein Gishu county. Wan gi kembe mang'eny, wan gi counties mang'eny ma governors gi loso kembe manyalo konyo jothurwa. To question onego wapenj to Kisumu county wan gi kambi mane nyakech kawuono governor yen governor mokwongo mano chako tich iluongo ni governor Jack Ranguma. Ne gitiyo ndalo mane county koko chakre to ogole kapok obedo mo onyono tiende. Sani governor Nyong'o nyosetiyo first term, no serve his second term. Actually piny Luo koro governor ma senior en governor Nyong'o. Onego wapenj to kambi mane ma Kisumu county mondiko ji ma county mogero en mane apart from mane oger chon gi national government to otho. Wadhi ane Homa Bay county, wadhi ane Migori county. An nakwayo jodalawa ni pressure mwaketo be national government ni wakete counties. Nikech gimomiyo jakom Raila Amolo Odinga gi nogore ne weche mag devolution en ni kas nikech chon ing'ene ne ka DC mi kidhi yudo development kata nyalo manyo mojombe. To sani wan gi county governments wa. Wang'eyo to county governments governors wagi. On source revenue nikech jowachulo osuru. Kidhi Homa Bay ing'eni tineri Homa Bay mang'eny yudo ka nyaka lam mar national government okete tol ma japeng ng'ado osuru mar lam kanyo okete tol kidhi yugi sajedo okete tol jopeng ng'ado osuru choko osuru. Onego wapenj to osuru wamwachokoge. Fine, national government oge dhi 85% ni mach ni kacha to 15% ni otimo ang'o e county government ka. Pande owacho gimoro ni nyose gol pesa nyiche Mbadi owacho waziri Mbadi nosetero pesa county government. An nakombo Victor ni kata ka dipo ni governor so ma piny Luo ok nyal gero kambi to Kisumu county ma is the headquarter mar joluo obedo gi kambi moro mondiko vijende miwacho ni mato kambi wa mondiko ji 1 2 3 4. Nyano ka governor Nyoro ntiere KICC ka ge president. Sani koro governor Nyong'o chigri gi president kabisa. Kembe Kisumu ntie kembe manogore piny. Kiko chal gi ansek mokwongo mane kanwadhi to kele projects moko 1 2 3 mabe ochung mana winjo waraka pande no wacho ka wach mar Kenyatta Sports Ground. Mano chiela to kose chili gni ariyo to koyawe to fence mwaneno kendi gimo dong te ok otim. So wanyiso ni gimone watim maduong' en ni governor wan gi teko, counties ni gi teko. Wabed gi kembe matin to ko wadhi kama nikech piny Luo makata kambi achiel kata malo toothpick onge to governors idondo ka nigi kambi watu nwatimo ang'o ne Nyasaye kaka joluo. Number 2 owacho ni jojamana na feel ni ande Victor. Ayudo ka ng'ato duoke kanyo maber kabisa kendo mor gi ka ng'ano duoke ni wanyakwa yiere ni nitie long term gi short term. Jo ok nya rito nikech seche ma pod gigi onge ka dipo ni jowadhi jamani neno gima ne Tomboya otimo ndalo mane Tomboya airlift necha mano jok mano tero families ma kawuono kidhi kunde ma jok mane Tomboya otero oko gin ji mar kidhi delnego gin deli mekone mataka ng'ane. So opportunities gi obiro sani ni jowani Tomboya kata somo German language to dhi oko dhi German dwe mar 3 dwe mar 4 ang'am mono wayie mondo mano timre kapod wadi tomo koro wawe magi wadhi gol nyithindo school yawa okay reka samoro be wayie yani wadhi ade gigi te opportunity no biro mabo to wakaw kako ganda Luo. Mogik aneno ka owach ni ndiko jitije kaso gi foundation moro manyalo ng'iyo ratich joma ne ong'anyo. Asa wacho ka ndiko jitije ok nyal kwan ngeni wachalo ka gima koka nwa jako donje sirikal wasebede sirikende mokwongo wan gi ministers mokwongo kata mane handshake ni nyawan gi Tuju nyawan gi Omamo nyawan gi Magoha njoka winyi ka jawapinjo weche mag tijegi to wasebed and again ndalo moko Nyasaye nokonya Victor mayudo nafas matiyo gi kaka MP ingeni MPs gi yamino ka giwundo ga ni ntie giwundo ni opposition onge opposition seche ma Oland ga gimoro mini ingeni MPs gi bedo ga departmental committees e parliament kacha sama miyo ji kata sama Oland sama kata mana for example ni TSC Orlando ni gitimo gikawo jopunye 500 MPs gi ntiga barupe magen gago either mar ODM mar onge koro party parliament onge party to ka giduke kor gwenka
to gimiyo mano osiepegi ka gisetieko wan opposition wan sirikal ni ok ndiki ji koro ing'e seche mapenjo gi te nikech ing'e ni for example PS Raymond Omolo ok onya employ ji TSC onya mana influence ok onya employ ji en mana gi docket de matis munyalo wacho ni ma wakony ka mondo employ ji anjora ki wacho sani polisi ing'e ni sirikal William Ruto nyaka nche donji pok ondiki ji polisi to polisi be ok ndiki nikech polisi ndiki ni recruitment itero ji training ok nyandi kada chili ko dikada chili tire training man ke nti massive training ko kawo ji titere training e kibedo police ok ne ni kel papers ile nikeni Victor Tieno Joma in police in pi commander nyaka kawi hero kamano hero kamano jo onge process maber mar kawo ji tije okay and again kikwariti ni wan nyaka ndiki wan wakwan ji no nikech I believe ni joluo nitie serikal joluo tiyo joluo gin dakteche joluo gin engineers joluo nitie so vacancies biro every day ji retire kadi poni wawinjo nafas ma oland kamoro jo odhi apply tich onge tich matindi ndika ji ni mame mwacho ni ani kawo ji tendiko ji ngama nyalo ndiko gi nonge ka koro kiny for example no wach ni tich mwendiko ji gi degree te kawo ja class 8 to kiny oriembe to ji WCC obiro idhi nyisi ni Victor mano kelika koso imaki amakati benye donjo kanade erokamano pande nitie weche kama jo piny magin jo teko katiba wacho ni duond japiny e duond teko winjo kanyo ka governor miwo kamiyo penjo makamu ojiwo mana kamaro Lazaro Nyambo Bernard Opolto ko winje Benson Owili to tieko ageno ni winjo gi maler adwana duoka ma VJ okonge weche mag tije mar rowere ma jo Kenya madhi e pinje maoko awinjo nera moro wacho kako nego bene waloso tije dala molo kaka wadhi e pinje maoko chako gowacho kama population namba mar jo piny Afrika marowere kawuono nitiere jo moingo milion 400 e piny Afrika madwaro tich emomiyo African Union obiro gi gimoro iluongo ni 1 million next level ma target ji rowere milion 300 nche walonche ka gimutua gi African Union Commission dwe mar 10 tarik 30 gimomiyo mano timore en ni mondo wa yawo nafese mang'eny mag tije tachiel kuom nafese miyawo en diaspora kochopo higa mar 2100 population mar rowere mane piny Afrika kende bro bedo ni en double population mar Europe tiende ni kati tamri kawuono ni jo matindo mawuok e pinje Afrika ok bidhi Europe bro chopo kama pinje mag Europe pinje mag Asia pinje mag America joma ni kuro mang'eny kata tamalo 30 kata 40 mar population gi gin joma wuok e pinje mar Afrika labor migration no chakore chon ndalo mani kao jo pinje Afrika itere pinje mamoko go kaka jo wasumbini slaves kawuono kwan slaves wadhi kaka joma osomo buk matino go buk be ni girieko moro ma timo kucho kendo ndiro sepe mana mang'eny matiyo Germany matiyo pinje maoko king'iyo sara michule piny maoko cha en nyadi bich kata di par maro sara ma onego chule piny mar Kenya koro nyaka wadhiri gi mang'eny odhi e pinje maoko to ni bar ni gidhi yudo quality jobs iwacho wach mar employability summit ka higa mokalo ne wa host ambassador mar Austria mano nyiso ni mopogore gi piny Kenya ka joma igni 60 gi wiye gin mana tamalo 3.9 Austria joma dongo moingo igni 60 gin atamalo 20 mar population gi tiende ni gidwaro a lot of nurses joma tiyo medical fields machal kamago jogo yudore kure jogo tiegore e piny Afrika kawuono wawacho ni Kenya graduate ji moingo milion 1 madhi e job market manyo tich ere kamidhi ndikgie sirikal is the smallest employer sirikal emandiko ji matin mogik e piny kembe ma ji giwegi ndiko ji mang'eny mengo sirikal koro gima nyaka timre jowa milion 1 mo graduate gi nyaka wadhi watergi wakege pinje moko kuonde ma ginyalo tiye to ni mar Victor mondo los tich achiel quality job ne a graduate Kenya idwaro milion 1 kata mane kor gweng' kucho ki yawo ohala itimo ohala mar matatu inyeo shak manyien kata chopa milion adi kata 2.5 to ndiko ji 2 directly driver gi makanga koro mondo mi wabed gi tije
nonro wacho ni nyaka ibed ni dwa loso tich ka, nyaka ibed gi milion 1 miketo piny mondo sirikal ondik ji milion 1 mawuok e TVET gi universities higa ka higa. Sirikal nyaka bed gi trilion 1 higa ka higa mar ndiko ji tich. Ok nyal timore piny Kenya nikech wan gi budget mar trilion 3 gi nukta 6 kanyo. Ok wanyal timo tijno. Kambi maduong' ma wantiere go e thurwa, awinjo kokwan Kikomi mamoko go, gima duong' mogik ma kambi maduong' ma wan go en gima luongo ni devolution, county government. Kidhi e piny luo kawuono, ikawo budget mar Siaya, Migori, County Homa Bay, na wacho e jumbe ariyo moko mokalo, en bilion 48 igane, 48 billion. Yeah? 48 billion 30% should go into development. Moko dhie development, okadwa wacho pesa michulo ji osara gang'ang'o go. Akwano mana development kende. Kikawe ikete e kor gwenge. 1 gi bilion 14 mobiro kaka pesa mar ohala. Gima governors wanyaka tim mokwongo en ni we kawo tich imiyo ng'ato moa e piny moro mabor mopogore gi ng'ama oa Siaya County kata moa Kisumu, nikech devolution nokel ni nyathi ka nyathi odhi otuge dhodegi. Koro kantiere contracts kaka kawuono kikawo budget mar Kisumu en bilion 15. Bilion 15 kikawo 30% idhi yudo ka intiere gi about 4 billion, 4.8 billion madhi e development kiwe recurrent. Development budget gin tije mitime koro gweng' ma gero ndara, loso skunde timango. Kikawo pesano mipogo ne jo Kisumu maloko ala, ward ka ward kuom wards 35 e piny Kisumu dhi bedo ni nigi 128 million. Kikawo jo maloko hala kata mana ka julu kama e kende, ikawo ji 20 imiyo tije mag 128 million. Tichulo gi pesa no te, nikech pesa sirikal dhi miyi at the end of the financial year monge moleo. Kikawo pesa no imiyo ji 20, ng'ato ka ng'ato nigi milionde moro 3-4. Kaji e kor gweng' kata mana ikawo mana ji 100 ma ng'ato nigi 1.2 million. E kor gweng' kama thin kama, ka million tiere ka ng'ato tu fwenyo million no, nikech idhi neno ot migero, idhi neno kiosk moro moyaw, idhi neno party moro bolose matin, idhi neno nyathi moro moter school, idhi neno dongruok. Koro nyaka wati gi pesa wa mar devolution mokwongo kapok igero kambi moro amora. Kambi maduong' mogik is the county government. Nyaka wandik jowa tich, nyaka wami jowa tije mag ohala. Wapogore mwuok e mano, accountability mowacho cha, ma kaka wadwa ni sirikal mamalo ndikwa, kaka wadwa ni wabed gi cabinet members ang'owa rowere ondik tich sirikal mamalo, nyako timre piny kaluwe county government. Benson Owili ne ywak ni dibed ni wach mani waonge sirikal ni en gimoro ma josiasa tiyogo mar gerruok ni ching mibiro penj gini to ni konyo piny nade ni ne waonge sirikal. Dobed ni en adier, Philip? Ni ne waonge sirikal. Anya un jo ODM. Wabeta lenga. Ineno vyoje, wabeta lenga. Nikech be japiny be ng'amarie. Ng'ene japiny ma wuoyo ma wacho wechege. Iwinjo ng'ato wacho ne. Ka ntiere wach mioro ne sirikal an pok iwinjo ko oro wach kuoma. Ore iro sako. Nikech ng'eno sake ma wuoyo directly gi PS ma wuoyo gi president. Ana wuoyo gi party na, gi party leader na. Party leader na onge kalam moro ma en go mar sirikal ma. Koro wabeta lenga sirikal ni. Wakonyo osako ge ne tieko atua mar sirikal ni. Maybe ka jodhi yiero mar 2027 to wanyalo bedo gi memorandum moro ni akoro wane chunye. To benjo land tije, koro kaka lam moro dhi chako ndiko joma ng'eny to koro wanyalo wacho ni ajo koro bed ni kama njang. Wanyalo wacho ni akoro ukuot matin. Koro wanyalo nyiso jogo timre. To kata mathin mantie kaka se wacho vioje, nyaka wakaw responsibility. Kin gi kalam mar stima, mar keyo stima kor gweng'. Time kawuono ka in gi nafas mar ndiko ng'ato kamora mora osako wach mar ne pok ondik polise cha ai wachno mago weche maduoko ji chien. Wach modwan wawinji en ne kaka watiego jowa ma is a very good program. Joma dhi Germany ji 1,500 tombo ya kacha. That's a progressive thing. But ka nafas moro dhi otimore nikech an ang'eyo the inside of government VOJ. Odiochieng' indiko ng'ate sirikal. Tindike
from the ministry kata indike from the Public Service Commission. Ntiere tije mag sirikal mang'eny mok landi. Koro mok land ka kaka sewacho nadwa nang'enia nerane ka tamar PSR mondo rumo ten gi barua odong' e sirikal. Adwa neno jowa mokari adek. Nafas moro amora mowuok kawuono indiko maonge luoro ne kech mane gimitimo gi sirikal. Erokamano. Sari kuma teka enjo madongo to aneno ka sadhi ng'ado aka. Osakadwa ni nti kamoro chom kamoro matin ti wach mari mogik. Kamoro ntie madan mona gole jo dala wagi. Ingine Victor, gimoro no waonge sirikal ne gini nyako kwede kabisa. Jaluo ne sirikal. Nikech sirikal bede nango. Bede sirikal en ni you are participating in government mantiere. One MPs wate ni sirikal. Nikech gine sirikal, gine government. Then again koro you need to be one of the executive. Getting a sirikal one game Sadek, one executive, one game parliament, judiciary. One executive, I need to lower deck near executive. What the parliament MPs tell and people near parliament. Cover the judiciary one year ago, man, Mentally, you loon is sirikal, Makosa one way near Jomon keep in Luka. Magini ni anika go sirikal, you got to give a sirikal. The accountability makuru pande of debate 2027 anyone you onge serikali aisi wabenda alternative ifredo uta sasa mola tije kaka MP timi ena fast na test to dala to miuji to mano no form the government no can party form the government so jowani serikali gibado kwa the moment mo wasiko ni waonge serikali kana no kaja wamo kwa chepilu dimio jowa mang'eny weche moko marito madhi ko itgi mabro biro ono onge serikali ko jadi ko tijiro ritio gima wacho en ni akwa Uganda wa acha kwa chochon kendo pande nitiere ka wan gi miluongo ni duol e piny luo duol nolosi mondo riw joluo kamoro achiel joma yiere e piny luo gi joma gombo riyo tele e piny luo mondo mi okele kamoro achiel to nyaka ne loso duol ni onego jodala wapenjre ni to duol komon mwananchi madhi e ndara manyo ng'anyo en okonyore nade wach duol nikech duol kono bed manen kiluongo ji teluongo ji rally an aparo ni it is high time makoro wach weche mag rally kawuono wawere go wang'eni wasethagre chakre 1963 nyaka kawuono to sirikal William Ruto ni sirikal mosebedo te e piny Kenya ma sirikal mondiko joluo te mang'eny moketo nyaka joluo e powerful positions mapok mabedo nyaka nene and my sirikal mo break record e piny luo ma positions mane pok wanene e piny luo kawuono wanene so kaluwore gi mama onego bed ni duol cha motelo gi nyikal obed piny to ndik barupe ni to jowa nikech pande wacho ka nitie positions mang'eny ma samoro dong' ma ok landi ma mano ber nikech ji retire every day sirikal ting'eyo ng'at mowuok e Nyamkago kata ng'at mowuok Siaya lego to ok bing'e ni position moro dong' to MP to dong' ng'eyo governor nyalo ng'eyo senators nyalo ng'eyo nikech gin e sirikal throughout gin e committees gin e ang'o gin e gigi throughout so jowa kobedo piny modong' e piny kucho kowere gi siasa mar akweda mar ng'ano ok ng'ato wang'ano ng'ato gibed piny giriwore ka giseriwore because maber ni kawuono wadakawo delegation mar MPs 26 manie piny luogi wadhi limo Dr. Raymond Omolo official visit to office Harambee House 4th floor to Raymond Omolo ok nyal tamre nikech an samoro kaka nja piny mowuok Kanyada ok anyal gocho ne Raymond Omolo to MP na nyalo kugocho ne to biro wacho ni an gi problem wacho Kanyada biro iri kwa dhi kamano kwa wacho ni gidwa dhi limo officer Attorney General misiso duro bitamre kaka to ka idhi elieri to ka samoro MP wacho ni mbade gin wachiwa mago expert wan waonge kono wan koni to ma MP ma jogege e constituency morito 90% mag yudhe onge gi tije ipani mano be ng'ada konyo ng'ato so yudhe gi bakwayo ni seche ma MP obiro ni kamano obiro ni kamano to obiro gi CDF mondik ni GK gi mafuta mar sirikal to kotuo seche go kata ka malaria moro go e piny kanyo tikawe ka obedo ya lifted ito wi kidong' idoko bunga kata manyata wagone jogi koko ni wanyis gi the truth ni we wuondowa ka wauru terwa kuonde gi mondo wadhi wayud tijewa. Erokamano. Wach mari mogik minyalo weyo godo jo Kanyanam kawuono sa oserumo ka osako. An mokwongo akawo nafas ni mag wero kamano and amor ni sirikal gi maber Victor kendo sirikal gi mamit nyaka nabede sirikal kawuono neno lokruok matin kindo sako mane ja opposition mane gi pande go sako ma ja sirikal and amor ni jowa te and I believe ni sirikal ing'eni wacho gania jo usiko ni waonge gi ndikruok dhako mikendo mindikori go samoro arus nyaka thore mugoru marach mu wit ring to dhako mikendo maonge arus kunya dak kendo ji mang'eny joma nigi nyithindo maber ma successful gi noko timo arus kata mine wagi noko timo arus to be one successful koro keny maonge arus malemo kende mantie ma ji lemo Jumapil kendo Jumapil kata ngeso ka ngeso ber molo keny manigi arus ki arus nigi chike mang'eny omiyo joluo donje keny maonge arus
en keny maber kabisa manitiyo sako to ting'o pande kech kata sani pande wacho ni gidhi travel gidhi oko mar piny nikech teko mar sirikal William Ruto miyogi blessings mag wuotho e pinje maoko denye onge William Ruto ni denye wacho jakom ok odwa denye pande ni mana ka wago mana kode mbaka ka so miyo sirikal ber wadonjo e sirikal wa support jowa to moloyo mogik awacho kawuono TV bar Citizen ka jo piny luo kawuono kikinende nikech Dr. Raymond Omolo kawuok kata wadok wadhi prepare wadhi du kaka uno utieno wane JKL live utieno kawuono gi Dr. Raymond Omolo mondo winj weche maber kuom Gut Nyasumbi uwe mawieri ka Kenya ko kamano to erokamano Nyasaye mondo gwedho gande luo erokamano Merry Christmas ang'eni ma kamoro nyalo bedo giko mar biro ni e higa ni ang'eni pod nyalo luonga ng'eni Christmas pod bor pod an Nairobi ka throughout koro ka nitie wach monti luonga nikech an ing'eni wan Njich Raymond Omolo gi William Ruto mwalando gi riwruok mar oganda luo mondo mi jogo luo oriwre erokamano ahinya Pande wach mari mogik erokamano VJ achak gi wacho ni Oka Travel osako samoro nyalo keto mede chumbi kawuono wadhi bedo gi gimiluongo ni virtual engagement tiende ni wabedo mana Nairobi ka to wawuoyo gi rowere mawuok e pinje 44 ma Afrika ka jakom twak kodgi e weche ne agenda ne mar youth e AUC osako gini de be nomiwa pesa maber to de watime dwa luongo rowere gi te Addis Ababa kawuono ka dipet poko chopo chieng' tich abich koro umede budget matin unyawuoyo gi reyo miwa gimoro mopogore gi mano VJ agoero kamano ne nyikwara mogi kuom mbaka mwase goyo kuom contributions magi chutho kaka sewacho tawacho pile ni wawe mana ting'o wang'wa kwang'iyo national government jowa ma gin governors matiye counties gi MCAs med tiyo matek mondo bilion 48 ma wan go kawuono jo Kisumo winj mitne jo Siaya ne berne jo Homa Bay ng'e kamotiye jo Migori be okony e kor gwenge mogik en ni walemo ne jakom Raila Amolo Odinga ni ka Nyasaye oyie to dhi obed jakom mar AUC nyawuoyo gi rowere moko ntiere rawera moro e piny Sierra Leone ilongo ni Samuel Tuweyo ma kawuono wadhi moderate go budho ma kawuono nonyisa ni nowuoyo gi jo Kenya moko to nyise ni ng'at ma omiu no ok ber ahinya charity begins at home jo pinje Afrika ugeno kuom jakom Raila Amolo Odinga moingo kaka wageno kuome ka in ja Kenya kidhi e pinje maoko gi to jomoko gombo mana nogo kodi picha ogo kodi mbaka u exchange contacts to wanto kwaero jowa mosebedo katiyo matek gi ranyisi magisenyiso koro adwa kwa oganda wa mae piny luo kendo jo Kenya ni walem ne jakom Raila Amolo Odinga Nyasaye odhi omiye loch mar piny Afrika ni obro bedo loch maduong' ma samoro ingo loch mosebedo kwa dwaro mar piny Kenya to akwa hawi maber ne jo nyikwara Mogajwang e ndalo mag sikuku e higa manyien kwa chako ano kapana dhi duoge studio higa ni Victor abro biro higa manyien kalore gi dich makage kacha to hawi maber ne ogandawa erokamano ahinya Victor erokamano ahinya Osako Junior Charles Osako kanyakla kod Philip Pande osidwaro mos mag Christmas an ng'eni litna ahinya ni jowa odak e tent ikabonyo kacha to Nyasaye nyokonya ing'eni ti sirikal ber nya aksayo PS ma PS nyiso ne jatelo ng'eni jodala odak e bidhi ne to nyano koneno gima tok man to lungu bur maduong' gi contractor magero koruso indam gi jowa moko koro jowa manie tent gi aoro ne gi Christmas kech gidhi chamo Christmas e tent but I believe ni wadhi chamo kod Christmas amba biro bedo kanyo joka no tema pio daro mondo wabed go wawuogo kech mako ganda wa kech wan gi problem but akwayo ni ka welo biro kane pieso biro chato wang ni kik mjumbe marwa leo kech eno ka koyo emano biro to mjumbo tamore biro kech okodwa ng'iyo jowa mago samoro dich ne ng'enyo an personally I called him to isa ni obro gocho na bange koro he did not tell me gimo no timore but anyway Merry Christmas ne joka bonyo Kanyagwal ka uno joma onge TV dhi ka jirani jo Kenya joma onge TV dhi ka jirani PS nitie TV ka uno Citizen TV JKL live erokamano nyiew credit sani yot mokalo gi chenro mar Credit Faster *264#. Inyalo nyiew credit gi network moro amora obed Airtel, Safaricom kata Telcom. Pari kata in kod Fuliza, pod inyalo nyiew credit samoro amora kamoro amora, yani kar bedo.
Ka idiyo star 264 hash ithuolo mokwongo ibiro yudo credit ma balang' mar atamalo 3. Ti kod promo code mar Ramogi seche ma inyiewo credit gi chenro mar Kido Faster star 264 hash mondo thuolo mar loyo mich. Ok mano kende, bedo kod bilion 1 miloyo juma ka juma ka inyiewo credit gi chenro mar star 264 hash. Ni mathoth jowatole namba mar 0703012777 kata lim Facebook page marwa ma en Kido Faster kata gwel mbui marwa mar www.kidofaster.com. Mondo dususu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari di star 812 star 784 hash. Kidonda miketona neweche rangi hey. Rama nyagini rama nyathina gini rama yabe nyiri gini rama weketa gitingane ang'o mondo kupachime nyangiera. Mondo dususu mila mwere koda ungo woda wendo kaka sikiza tinu mari di star 812 star 784 hash. Pur kinde ni onge bere kata matin emnado lala wang ka wang. Hai James, enang'o marach misiki ng'urang'urani? An matek, nyang'inja okunyo buche kuom nyanya mantie puodho te kitungo goro tata mapotgi osechako ner. Ai, kwani pok iwinjo ewi yath mar Radiant ma en yath manego kute mamako cham e puodho? Radiant 120 AC en kwiri manego kute mag fall armyworm e bando, lwang'ni mar oche e nyanya, e alode, oganda mar French beans kod kudni mar tuta absoluta e nyanya. Radiant 120 AC ni kod kwiri mager mar Spinetoram 120 grams per liter. Ru 10 milliliters mar yath gi 20 liters mar pi. Oyudore rapim mar 50 milliliters, 100 milliliters, 250 milliliters kod 1 liter. Kuom alode, okawo ndalo adek kapok ing'wedo alot. Ma olos kod kambi maloso yedhe mar Corteva Agriscience. Citizen Duka, the home of discount. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial star 487 star 5 hash. Select Mama Soko. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Mana kamano nyakora mugajwanga magitebiro ndiko kale nyakalondo mari mihero kendo migeno gilala Ramogi FM kar chunje luo bang bedo kotwak makamano dair mar ng'isi chenro ma okelo kanyo kod Sun King Solar nyoro nya pimoni chenro ma opogore mabede gengo to dair mar ng'isi mwandu adek magengo. Thing one en kelo nuyo mayota ahinya gi rieko mar konyi dalani. Wan kanyo kod solar inverters mabende olose ngadho mamalo mokalo manyalo konyi bedo kod teko e dalani kanyo e yo mayot mokalo nyakora mgajwang. Maendi temo jiwo nikech wang'eyo ni moro machielo cha ojalal kendo seche moko nyalo ng'adi sama in gi dwaro moyiedhi mar tiji moro kanyo moko nego beni koro moko nyakora mgajwang. Koro ka in gi dalani idwaro kaka dang yud teko maonge ng'ikruok moro amora, kan gi ohandi moro ma idwaro ni bed gi teko manyalo konyi manengo ne yot ndi, onyalo bedo saloon kata mana pong marego kata ijaranda. Dair mar ng'isi ni wakilo ni kanyo Sun King solar inverters. Yudgi kawuono nyakora mgajwang mondo mi ikonyri kodgi tinende. Kumano kaw namba ni biro konyi kama duong' ahinya 0709744447. Igogo gi mbaka kata kidhi mbui margi ma sunking.com kata e Facebook gi YouTube margi tibro konyo. Ma en ote maber ahinya masikuku ni nyakora mgajwang mabende ng'isi ni blackout ma 24/7 cha bedo maonge nikech Sun King okelo ni yot matimo kamano. Bende gibiro bedo ka gintiere kod road shows magitimo e Kenya kama ngima. Road show gibiro timo e Kenya kama ngima ka in e gwenge makaluo bed mana standby. Kawuono gin e gwenge mag Nyakaramogi County tarik 11, ka in e gwenge mag Thika Kiambu County chop kanyo gibiro bedo kawuono gi kiny tarik 12. Bende kawuono gin Naivasha gi jowa ma Nakuru gibiro bedo tarik 12 kiny. Ne jowa mawinjowa bende gibiro bedo Kisumu tarik 17 jumanyien kaachiel kod Bungoma tarik 18 gin Kisii kaachiel kod Migori. Koro chop machiegni to ka in ka dhodh nam chumbi tarik 16 gi tarik 17 jumanyien bende gin ibed kanyo ka gibiro ng'isi mathoth e chenro magin go kaka jo Sun King Solar.
Kuom thuolo mar higni 30, wasebedo ka watedo gi hera. Wakelo ni mkate maler kod mor makende ne familia mathoth